En nyasi mabende ibiro tim mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga. Nyasi mar alama bende ibiro telne kod kanisa ma ACK bade noero ma Bondo. To kanyo ero chenro mar ik mare ibiro bede ka itimo kango ka Jaramogi. En nyasi noero mabende ibiro ta kod jolweny kata ibiro tim kod jolweny kaluore ni chenro makamae en manoero mabende piny owacho ema otelone. Jotelo mopogore mano kanyendo kotele kod jatend piny Kenya William Ruto biro bedo e nyasi makamanero odiechieng' makiny gi odiechieng' makawuono yawa kata dhano mopogore miche gi miche mag dhano osegotacha e gwengego mag Bondo mano motelo ne nyasi noero mar kopo mogik mabende biro timore e odiechieng' noero makiny. Pod wabomedo mana gotach kanyero mano kochakre okinyi mang'ich nyaka kinde giko manyasi makamanero kabende wakelo ni weche matimore kanyero. Gisani odani mondo wakelni weche mosetimore gi e odiechieng' makawuono. Kuma bende kawachako en ni ringre Raila otieko safar mare kawuono tok chopo dalane mantiere Opoda Farm Bondo e kaunti ma Siaya kamor wake kod familia mare, jotelo kod jopiny. Miche gi miche mag oganda ogotacho mar dalano maneno ringre Raila motelo ne nyasi mar ik mare makiny itimo e mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga Bondo kapok odhi ike kango ka Jaramogi batha wuon mare. Sifros Okinda nigi mathoth. Baba atazikwa kesho. Safar mogik mar ringre Raila Odinga nochakore alap ma Jomo Kenyatta Mamboleo tok neno mar arieya manochakore kar saa 3 okinyi. Thuolo machuok tok saa 10 mar midhiambo, ringre mar Raila Odinga nodonjo dalane pap ma Opoda Bondo, safar mare mogik. Ringre mare noyudo luor makende kowuok kuom jolweny manokelo ringre no kod ndege moyiedhi mar jolweny kowuok e alap ma Jomo Kenyatta boma ma Kisumu. Gikanyo ringre no nokow kod jolweny gi jotend kanisa nyaka kama no oyiedhi ne ringre no. Gikanyo anyuola mar Raila kotelnegi kod jaode mama Aida Odinga, nyare Rosemary Odinga kod owadgi Oburu Oginga nochuo wang'gi kuom ringre ka gimiyo Raila luor mogik. Wanjo sakwa okwanjo motarore. Nolugi kod jotelo mamoko kamoting'o gavana ma Siaya James Orengo kod gavana ma Homa Bay Gladys Wanga. Tok mano obedo thuolo mar jopiny maneno jatendgi mane ging'eyo matut kendo hero. Chenro mar kunyo bur nodhi nyime dala mar kango ka Jaramogi kama kiny ringre Raila ne kane mogik tok alam ma ipango bagi ka tiegruok ma Just. Simfros Okinda, Ramogi TV. E kinde nero mabende wachiwo mago eko mabende osetimore odiechieng' makawuono. Nitiere ikruok mogik makagi kacha mabende timore kanyero Opoda Farm kata Jaramogi Oginga University manero Bondo motelo ne nyasi makiny mana kaka wacho nitiere kod jafwambo marwa Steve Biko mabende ogotach kanyero kendo mathoth mabende ji digomb ng'eyo ni to kiny chenro chalo nade gi otieno masani ginang'o gene mabende timore Bondo kanyo ne jogo eko mabende onge kanyo to ikruok chalo nade ne jok mabu chopo e nyasi mar ik mano kanyero odiechieng' makiny. Steve Biko inyalo mana lerno matut gigo matimore gi sani to ni chenro makiny biro chalo nade. What to do Kopalis? Pero kama na jael awinje kachiel ka owuok e dalani ma Opoda Farm kama ne kar jodhi kata da par ogai mar Raila Odinga mabende koro osenindo ka elak saa achiel gi dakika moko kanyo matin ringre mar ogai mar Raila Odinga nomolo kaeri kamano ne mana dakika moko kata seche moko bang' ka jopiny go eko mane meremo heo kendo ne gombo neno ringre mar jatelo no ogeng'o rangach madonjo dalani kendo mano nochuno mondo ni ringre mar jatelo no kuong ketnegi mondo mi ginene e pap kata mana e puodho moro mayudre mana ei Opoda Farm kaeri ka ginyaka sani jal samo ulose kod ni jopiny kendo mar neno ringre no noserumo kendo kata mana familia bende nosekete ringre mar ogai mar Raila Odinga ma familia ne man machiegni kode onene ka nyaka gi sani eri kor ringre no oseum ka sanduku no moting'o ringre mar ogai mar Raila Odinga onindo kata oimu mbele ka ginyaka seche gi arita oride mapek mokalo kanyo no mar ringre no okete no ka ikruok ne nyasi kata
kendo mar timo nyasi mar iko odiechieng' matin madhi timore e mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga mano Juice mayudore Bondo kaendi. Nyaka gi samoro osemi chenro mar chungo hema kata mana tent ma jopiny bedo e piny. Ka bende makama kata is makama oywayo jogo eko mawuok e kuonde mopogore opogore. Kopogore kod jogo eko magin oganda luo mawuok e kaunti mieri kata kauntis ma Kamuoka kaendi. Bende nitie nyaka oganda luo mawuok e kauntis kaka Mombasa, bwo riwruok mago nagi ma Mombasa kod Jael ka nyaka jogo eko mawuok e dhoudi mamoko bende oyuoro kaeri ka en gino ero mwageto neno ni otieno ma kawuono ni onge nindo madhi bedo nimar jopiny nyaka samwa loso ni pod opong'o nyaka rangach ma opoda sam kaeri. Mwalo kosa chare mano kang'o ka Jaramogi kama kendo mar ik mar ogai mar ODM dhi timore bende kendo mar loso burno ire nosedhi nyime maber Jael ka en burno ero ma omuon gi komiti kendo kanyo ero mogen ni idhi tikete ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ka kendo mar nyasi mar ogene ni nyasi no ero kata mana to timo neno e wi jatelo ni mar en gino moywa nyaka welo mowuok e kuonde maoko. Ogeni piny ne chakre sa 3 mar okinyi to koromo kar sa 7 en be ni kendo ma kamano rumo mondo mi ringre mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga odhi oket mondo yie e paro kanyo no ero ma dalagi ma kang'o ka Jaramogi mane bat korachwich kidonjo rangach bar kama noitie Prime Minister mokwongo Jaramogi Oginga Odinga Jael. Koro nyaka gi sani ne janeno marwa to ringre no ema pod ochiel pare ma kang'o ma yudre opoda kam Jael. Biko ng'ato nyalo penyo to jopiny mane nitiere kanyo pod gintiere dalo Opoda Farm koso gi sani endie gidok e mieche gi giborito odiechieng' makiny dhi alap koso nitiere moko mosechopo e alap? Nyaka gi sani samwa loso nieri kata mana vuvuzela firimbi ywak matek ahinya e rangach kaeri ka jopiny manomolo kaeri oramo ni ngang' onge kama gin gida bedo kaeri nyaka gine ni odiechieng' makiny okow ringre mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ka nyaka gi sani pod gipong'o kaendi ka e alap ma Jaramogi Oginga Odinga ma bende nyasi mar timo neno dhi timore odiechieng' makiny bende jopiny opong'o kocha chande. Koro nyaka gi sani pod chenro chacho kaeri ka jopiny nitiere ka arita bende orid matek ahinya Jael. Biko aparo ni waboweyo mondo ibende yweyo ang'e ni odiechieng' makiny dhi bedo odiechieng' marabora kendo pod intiere koda mamoko ma ibo bedo kiiko no odiechieng' makiny. Erokamano ahinya mano kanyero Steve Biko. Kawadhi mbele en ni min od mosenindo Raila Odinga mano mama Ida Odinga jiwo oganda mondo bed gi kwe moloyo te kinde ni machendo mar iko Raila dhi nyime. Kolose dalane ma Opoda Farm yudore Bondo kaunti ma Siaya. Ido kwayo oganda mondo kik kel tulo e kinde ma giyudo thuolo mar neno ringre Raila mar ni achiel kuom gigo ma Raila nohero ahinya ne en kwe. Ringre Raila gi sani nitiere dalane ma Opoda tok chenro motimore alap ma Mamboleo kaunti ma Kisumu kama bende jopiny oyudo thuolo mar chwoyo wang'e e ringre Raila kendo chiwo luor mogik. I know Raila was loved by his people, his family, his community, his party members, Kenyans, Africa, and even many parts of the world. The way I'm saying this is because I've received condolences messages from many parts of the world. Tomorrow I hope I'll be able to read for you. Now I want to appeal to our people. I want to appeal to our people that we must mourn Raila in peace. It is a solemn occasion. It is not an occasion of confusion. Things work better if we do it in a solemn manner.
Nyasi maneno ringre Prime Minister machon Raila Odinga timore boma Kisumu e laptuke ma Jomo Kenyatta International Grounds Mamboleo koganda miye luor mare makende mogik. Kata kamano nochuno jo Kisumu piem gi ndege are Kondele nyaka Mamboleo. Walter Nyambaga miyowa picha mar neno Odinga mane ota kod jolweny. Mana kaka nobire boma Nairobi kinyal piedho. Kawuono odok odiochienge mar dok pacho bondo kata kamano odok yor nyasi makuyo chuny. Jomo Kenyatta International Airport ringre Raila Amolo Odinga orwake ndek jolweny kendo ndege wuotho lo kamako ng'wech kendo barauka ng'wech ochomo Kisumu International Airport. Kar sa 1:20 okinyi kalapapla mar jolweny oyiengo piny kendo ikuyo odogwal kuome kaka yor sarut makende ne jatelo mathiring'inyi. Dakika 20 bang'e ringre mar ogaye mar thuon luo itonyo nyange man kod tielo 4 kidhire kala kinde ma wenge oganda tomol kaora makuja agwambo ong'ielo rengo. Sama mage timore to johera mage machal mire opoto Kondele karite gi siso. Kata kamano ndek jolweny to ne ng'weyo maling'ling kendo ng'ado kwano mag gaja makwano kendo fwenyo ne dhano nyalo kawo seche buora kapok ringre Raila odonjo Mamboleo. Bang' ringre okewgo ne akaw kendo oseloke ndege kendo chwale ne ndek jolweny machielo. Johera mag Odinga ochako ng'wech kendo piem gi ndegeno mane muomo boche to jopiny wanyo solilo mondo Odinga chopo Mamboleo to gin bende gisethinyore kendo gichopo. Kalapapla mane uting'e ochopo Mamboleo kendo jopiny orwake gi mor gi ilo monywandore kod kuyo bang' golo ringre kendo pielo. Alamo luwe kod dhok matugo juogi. Jotelo mane ochopo kendo mirima ne ogoyo ngoga temo umo lit margi kod angolo mag kulundeng. Kata kamano bang'e omigi thuolo maneno jatendgi matho mare okelo negi lit matamre gi nono, lit ma ok chwer remo. Jopiny mane oserito mokalo koro ne nyalo yudo thuolo mar chwo wang'gi kuom Odinga. Kata kamano kindeno arita ne ger kendo jopiny mane nyalo kelo machienglo ne pono kokuro manie nanga. Thumbe mane Odinga ohero bende ne igwelo mar kelo mor kinde ma jopiny mane senyor mar rito nyalo ingo kendo nuro kaluwore kod laini marabora kadhi e polo gi ndiga. Laini mane ogadhore kendo luorore ka thomorni. Kata kamano jopiny ne oyie luwe kendo rito nyaka gine Odinga. Jopiny bende mane mirima oketo piny kalieng'o nduru kod ywak ne nyalo nyiso mano to moko ne mielo miendgi makinyakia ka giko Odinga. Oganda mane ger mar jolweny bende obembo kendo dong' gi chien. Ochunogi mondo migi lweny nyaduda mar pi moro kendo diede ka gimiyo wengegi sinema. Kata jolweny mar bende ne pando pi wengegi bende ne nono ka jopiny kanyakla kod johera mage bende odhier nono. Sa 9:00 buora kalapapla oduogo mar ng'wano ringre Tinga Agwambo kendo tere pacho kapok chieng' odonje ode. Kamogan orwake kod mor gi ilo kanyakla kod siboi to maduong' negi yange kaka rwadhgi manegi geno. Walter Nyambaga, Ramogi TV, kuok Mamboleo, Kisumu.
Boma ma Kisumu no wuok oko gi chia mar yuago mane en Prime Minister machon Raila Odinga e alap ma Mamboleo kama ne okete ringre mondo oganda one. Oganda miche gi miche no yuoro kar romb gi alapni mar chiwo luor margi mogik ne jago mane giwacho ni en ja ote mar kwe, achiel mar oganda kendo thuon mar piny. Reporter marwa Millicent Adhiambo gi ler mathoth. Kogwen ma kawuono ka chieng' pok ne owuok e ode. Lwasi mar boma ma Kisumu ne otwere. Girumbe mag lit kod kuyo. Bang' kane otieno manyoro, jodak e bomani ne obago arita. Otieno thuru ka girito chopo mar ringre mosenindo Raila. Kar saa 12 okinyi, oganda mane oruyo piny Kondele ne dhi nyime kod kuyo ka gijuso miel. Kapok ne oganda makwar riwore kodgi e rito ringre Raila e yor kwe. E kindeno ma alap ma Mamboleo to ne osepong' thich, moko kuomgi to ne pod fwadho bendera. Ka giwer, ka gichomo alapno, ne neno ringre moluor Raila Odinga. E seche ogogo, oganda moko to ne ywak ka giyo ka rwakruok margi bende ne nyiso kido kod timbe oganda Luo kaka yor chiwo luor ne wuod oganda Raila Molo kaluwore gi chike Luo. Oganda mamoko to korka korgi ne wer kendo mielo wende piny mokikore gi alam. Duto mana ne seo kendo goyo oriti makende ne Raila. Warwako ringre mar moluor Raila Molo Odinga kaka nodonjo gokinyi. Jo Kisumu oling'. Gima dwa wacho ni jo Kisumu ni tho Raila ni to inyo jaluo kabisa. Gimineno timre kan jaluo wuondra una ne gin strong. But tho ni odonjo ni jaluo motegno. Emineno ko we are very peaceful. Wadani wako jaduong' gi kwe nyaka chop bondo nyaka chop moko rike. Bang' mano koka jaluo biro duogo to bedo piny to wang'iyo joma nyocha ni kodwa gi joma nyocha onge kodwa litni. Koka we are going to decide way forward. Ne kweth moko, wuoth mar chopo e boma ma Kisumu ne ochakore e chuny odiwuor kaluwore gi biro mar gwengegi. Nawuok ot saa 11 mondo abie ane kaka Raila ikelo kendo wane bodi mare. Tho mar Raila ni omakowa gi buok nikech bende no otimore Wednesday to daka matin ati ke Sunday. Nonego wenwa kata kinde waneno go ringre Raila. Wan kaka joluo ma odak e Ilang'o, wakwayo ni joluo duto wariwre uru ng'at achiel manya chung' kodwa kaka Joramogi. Joywak mane opong'o alap ma Mamboleo Kamire ne opong' gi mirima kendo ne ok ginyal geng'o pi wang'gi e sama ne gichuo wang'gi kuom ringre Raila. Fuok mar Raila weyo duong' kendo wuoche moweyo onge ng'ama nyalo rwako e luo kaendi. Omiyo wawacho mana ni Raila Amolo Odinga ne ni kodwa maber kendo wan kaka joluo wan gi kuyo maduong' ahinya. Nen ruodhwa kendo seche giendi wakwayo mana kwe. Ang'eyo ni ji ok dhi kawe manomol ahinya lakini wamiyo ma Raila kwe modiserve mondo mi watere bondo kendo ike gi kwe. Jowetegi mamoko mane owuok Migori bende ne oramo ni nyaka gichiw luor margi mogik ne jago mane giwacho ni ne wuod Kenya duto. Awuok Migori, nyoan Nairobi, aringo mondo kowuoyi mathuon. Ka donjo ka sa kila Kenya yudo ka papo pong'. Ikelo wuod piny, manogola ka bunde dwane ka piny. Bende koda ka jodongo ne oyudo tiendgi kendo chupo ka e achuchucho mar piny ne jago magiyango ni osekedo ne piny Kenya kuom higni buora. Kora biro nene, biro saa 4, otaya minyaka chopo anene. Olit na ahinya nikech en mbasna. Koro kwe kende madwaro kata jok madhi kuro okel makwe.
Kijira ilo kelo kwe. Ifinyo here te. Makode jo Ulaya jo mago here. Boma ma Kisumu ne oriwore kanyakla. Duto yuago mosenindo Raila Odinga e alap mamamboleo e yor kwe mana kaka mosenindo ne ohero kwe motelo ne tero ringre dalane e ibondo ne kopo mogik odiochieng' makin. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Mamboleo, Kisumu County. Sulwe mar Raila e Kenya mangima onenore ayange kinde ma jodongo kod jotelo ma ogenni mopogore opogore ochopo gi nyadhi e dala ugai mar ODM osenindo Raila Odinga ma opoda farm sub county ma Bondo mar Yuage. Girwedhi tonge kod lewni makitgi kod timbegi. Jodongo kod jotelo mag oganda jo Abaluya kod jo Kalenjin ochopo mar kowo thuon. Chris Owino nigi ler mathoth. Mana ka jodongo ne ogoyo ngero ni winyo ka winyo nigi ywakne, yuago gai mar ODM mosenindo Raila Amolo Odinga bende opogore. Paonde ma JKIA kinde mane ringre ochopo kowuok e piny India, johera mage ne oywage ka giting'o yien mierwa kamar Kingi kendo kowe achiel kachiel ka giwuotho e bath nyamburko moyiedhi ma jolweny nyaka e paw tuke ma Kasarani. Odiochieng' ma kawuono e dalane ma opoda farm e kar chung' od bura ma Bondo e kaunti ma Siaya, mosenindo Raila Amolo Odinga oywago kod nyadhi gi ogendni mopogore opogore ma pacho kae. Gi okumba kod tonge kaachiel gi rwedhi, ranyisi makende mar ywago thuon kendo wuoyi siro, jodongo kod jotelo mag oganda jo Abaluya odonjo opoda farm mar ywago baba Jakom wuod Nyalego Tinga kaachiel kod okewgi Onea. Ogai mar duond bura mar DAP Eugene Wamalwa otelo ne oganda jo Bukusu e kelo rwedhi, ranyisi mar osiepe kind Raila kod oganda jo Bukusu. Mabiro higni 23 bang' Raila weyo piny jo Abaluya kod buok maduong' tok chopo e kaunti ma Bungoma gi nyadhi e ywago jalup jatend piny machon mosenindo Michael Kijana Wamalwa gi okumba kod kuot kaachiel gi rwedhi ka ogoyo jowi gi chia. Siku kama hii Raila alikuja paka kwetu kule Kitale, akaja na Ndume, akaja na viongozi wote wa Nyanza kuomboleza nasi. Kowuok e kaunti ma Trans Nzoia, Gavana ma Trans Nzoia George Natembeya otelo ne joge e kinde ma seneta ma Vihiga Godfrey Ososi bende ochwalo ruodhi magi kaluwore kod kido kod timbe magi. Kule Kitale kuja kumuomboleza shujaa wetu Raila Amolo Odinga. Nimetembea na wazee wetu wa jamii ya Baluya, jamii ya Iteso. Wote tuko nao hapa. Kuna wazee wengine pia huko njiani wanakuja. Nafikiri watakuja kujumuika na sisi baadaye. La muhimu ni kwamba taifa la Kenya limepoteza shujaa. Yule mtu ambaye alijitolea mhanga, akaweka maisha yake on the line vile wasungu wanasema, ili Kenya pate kukombolewa tena, inaitwa second liberation. Baada yale matumaini yetu sisi wakati tulipata uhuru yalifika mahali yakapotea, ikabidi mashujaa wengine wa ukombozi wajitokeze na Raila akawa kati ya wale ambao walijitokeza. Tukapata hiyo freedom ya kukaa pamoja na kuongea. Wakati huo, wakati wa Mzee Moi, mambo yalikuwa magumu sana. Baadaye pia Raila akapigania katiba mpya, katiba ya Kenya 2010. Kati ya katiba wakaweka kipengele cha muhimu sana kuhusu masuala ya ugatuzi, devolution, kwamba power, uwezo na mali rasilimali zitoke Nairobi zikuje mashinani. Yeye amekuwa anapigania hiyo, maana haijakuwa achieved mpaka sasa hizi, kwa sababu kuna wale ambao hawaamini katika maadili ya devolution, bado wanakuamilia fedha kule Nairobi. Lakini kama kuna jambo ambalo tutakumbuka Raila mambo ya katiba, ni mambo ya kuleta ugatuzi, na mpaka sasa alikuwa anasema fedha nyingi zikuja mashinani, fedha za kuunda barabara zikuja mashinani. Osiep machon kod hera manyien e kind Raila kod oganda jo Kalenjin bende onenore bang' bi mar Raila muomo gode kod aore kendo ywayo jodongo kod jotelo mag oganda jo Kalenjin.
Girwedhi 80 manyiso higni 80 mag Raila Odinga, oganda Jo-Kalenjin e bwo tend Gavana ma Nandi Stephen Sang, William Chiboi ma Baringo kod Wesley Rotich ma Elgeyo Marakwet ochopo mar kowo jatelo mane gidendo e yiero mar 2007 ka Arap Mibei matiende ni Wuod Nam gi dho Jo-Kalenjin. Limbe mag oganda Jo-Abaluya kod Jo-Kalenjin e dala Raila ma Opoda Farm medo mana yango hera mane Raila yudo kowuok e tunge Kenya duto. Kano nyoleyo di jawana meme. Kano nyoleyo Mzee Jomo Kenyatta. Kano nyoleyo Adu Shukuku. Ombe FM. Chris Owino, Ramogi TV. Oganda Jo-Kenya mowuok konde mopogore opogore pacho ka koro ochako chako wuoth mochomo Bondo, Siaya ne iko mar mosendo Raila Odinga, iko mowinjore timre kiny. Kata kamano e counties mamoko oganda omoko misuma kendo timo alam kaka yor dhialo jasiasa magisegeno kendo mosenyiso chia kod chir e yor kedo ne demokrasia mar piny Kenya. Efi Nyakidi miyo ler. Karsario County ma Mombasa. Wuoth nochakore e bomano ma Mombasa, wuoth mabende oriwo johera mag mosenindo Raila Odinga e dho wadh nam chumbi. Wadhi ywago baba Raila Amolo Odinga. Wawuok Mombasa, kendo wawuok gacha 18 sani eni, kendo 28 bende ni bang'wa. Jodalawa, wadhi ywago baba. Baba paro gik mang'eny kendo lit na mang'eny. Raila mnyasa chop maber. Wan kaka onagi modong matindo, wan gi chia kendo wan gi chir mang'eny ma Raila no owe e kit ngimawa. Kendo gimora legacy mora mora manoweyo wabro push waba make sure niango waitimiza gi. E counties mag Kisii kod Nyamira, oganda wuok kar kwan gi misuma komoki kendo ka giwuotho e chuny boma ma Kisii. Bende giwer kaka rapar mar Raila ka gipuoyo kang' mare mar bedo gi sirkand counties. He was on the front line in fighting for second liberation. For the young ones who may not know, in Kenya we have undergone several dictatorships whereby people didn't have voice. You could not even mention a name of a president. County Mahoma Bay. Josiasa kotel negi kod manager ten migao mararita Fred Matiangi oyuore nyasi maralam e boma maoyugis. Nyasi makamano ne mar chungi achiel kod familia mar mosenindo Raila. We also are saying pole and bringing our condolences to us here as family, to the people of the Nyanza region generally. And we pray, I want to plead with you, my brothers and sisters, that we hold special prayers for Mama Aida and the family, that the Lord comforts them, keeps them together during this. Komachielo e county ma Embu, jodongo no wuok oko kendo romo e gwenge mopogore opogore mar ywago Raila. Romo ma otele ko jaod bura machon mar Runyenjes Njeru Kathangu. Tulikuwa tunamuita Raila Tinga Odinga because when in the first place he wanted to change things, he moved from his party, LDP, I think, to KANU, where he became the KANU Secretary General. Jodak Manaro kod Samburu bende okodong chien. Wende mapako Raila ima opongo luasi mar gwengego, ka bende ne gimoko msuma kaka ranyisi mar ler mar Raila osebedo ne piny Kenya. Ametuacha kwa uchungu. Baba amefight kwa Kenya kwa sababu ya wananchi ya Kenya. Tumebaki kama mayatima. Gisani, ringre Raila ni dalane ma Opoda, maidore Bondo, County ma Siaya, Kanyasi, mar kowe kare mogik mar yweyo, idhi bagi kiny, e mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga University. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Kambi ndeke mar Kenya Airways no kawo ting' maduong' kendo miyo luor margi mogik ne ogai mar ODM Raila Odinga ka giduogo ringre mare pacho ka koa e piny India. En ndege mane oriem kotele kod Savia Maria Ondego kod jotije mamoko mag ndege no mane omi nying mar Rao 001 e sama nodonje lwasi mar Kenya. Jotije mane ni ndego nero bende nodhialo mosenindo Raila Odinga. Jomo Tower, good morning, route 001, final runway 06.
A very good morning to you. RAO 001, runway 06, wind is 030 at 05 knots, clear to land. Magi weche mawuok kama itayo wuodh ndeke e alap ndeke ma JKIA ka itayo ndege manomi nying ni RAO 001 madonjo pacho ka koa e piny mar India. Ndege no kopogore kod ting'o ringre Raila Odinga bende ne nigi nyare Winnie Odinga, Raila Junior, nyamina Raila Ruth Odinga kod jotelo mane piny owacho oro dhi omo ringre no. On behalf of the Kenya Airways family, kuom jotije Kenya Airways matayo ndege ni kotelegi kod jariemb ndege no Savia Maria Ondego, safari ni maotelo ne en ma kaka pile kaluwore kod chenro magi maduene mar 10. Kata kamano nolokore mapiyo kendo obedo mano mar 10 ok ne gin kendgi to ne jo Kenya kod piny mangima. it really was a surreal experience. Every day is not a normal day in our job. And just like any flight, we woke up to just fly our roster. But there was the heaviness and the responsibility to our country that made it not a normal flight. All protocols are observed, and the Honorable Raila Odinga is brought safely home. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Tok chiwo chenro mag safara motelo ne chako wuoth madhi e piny India. We acknowledge a significant loss felt across Kenya and Africa. Jariemb ndege Savia Maria Ondego noloso gi jowuoth ndege no kodhialo Raila Odinga ma wacho ni ne en wuoth mane pek miwuoro. I went to speak and nothing came out. On behalf of the Kenya Airways family, and I had to come off the speaker, take a deep breath, and then try again. And my voice was a little shaky, but it was important to me. Kalure kod jotije Kenya Airways mar ndege ni nyaka negimi Raila Odinga luor makende. The family of Honorable Raila Odinga, my empathy goes to Kenyans who are mourning Honorable Raila Odinga, and even the Kenya Airways fraternity, whom Honorable Raila Odinga supported very much as a company. He understood the importance of Kenya Airways to the economy of Kenya, and he pushed for our growth and sustainable development in Africa. To our country, to Kenyans all around, to the family of Honorable Raila Odinga, we are with them, our hearts are with them, we love them, and we are one as a country going forward. Gikone kane gichopo kendo ndege ochung'e paw ndeke ma JKIA ne giyweyo ni gichopo ringre makare, gichopo jatelo ma jopiny ne rito. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Jokriste kanisa Mamadhari North SDA Bwore Nairobi nobagalam ne mosenindo Raila Amolo Odinga kaka yor dialo jatelo mosekedo ne piny Kenya kuom higni. Kaluwore gi Jokristo gotho mar Raila oweyo fuok maduong' ahinya pachoka kendo biro bedo matek mar yudo jasiasa kata jatelo moro manyalo rwako wuoche meke. Gidialo Raila kaka jal mane ohero kwe, kedo ne ratich oganda kendo jang'wono ka giparo ahinya chia kod chir mar Raila nonyiso mar neno ne piny Kenya nigi demokrasia kod kido manyien mar siasa kata multi-party democracy. Asanteni sana. Kuna kitu nataka kuambia kama washiriki, nimesoma kupitia kwake. Japo yeye amekuwa katika mlengo wa kisiasa na mimi nikiwa katika mlengo wa Kikristo, ya kwamba nimesoma kupitia kwake kusamehe na kujiunga na watu wale wengine na kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi mwenda zake hakuwa anaweka maneno moyoni.
ya zamani. Anapoyasahau anayasahau, anaungana na marafiki zake na maadui zake na wanaenda nini mbele. Ng'ama wageno kuoma inyama duong mathone ni noboga sana. Noboga sana moka ng'eyo ni koro toko mato Kenya dhi bet nade. To nikech Raila mosebet ka konyowa yore mang'eny. Kata mana weche ma Kenya gi, weche madhi maricho iyudo ka Raila machung' kendo chungo ganda mang'eny ka wuoyogo kendo ma ji winje. Koro miyo kaka Raila wewani alama ni Nyasaye ni koyie to miwa ng'at moro kendo marom gi Raila. Tang'eyo ni tek to duto awe lwet Nyasaye kendo ang'eyo ni Nyasaye biro tele wechego duto te. Kawuono wang'eyo nati ni Nyasaye waseko wito gai marwa to gima wang'eyo nati ne lit to lit ndi, lakini wang'eyo nati ni Nyasaye noseyie mondo onindi. To gima nyalo wacho nati ne kata kwasomo muma to ayudo ka nitie joma ne telo to ne wen tich, to joma ne gitelo negi ne ywak nati tiwe wanang'o. Kata sani kaka wan jo Kenya wanyalo ywak nati ne jaduong' Raila osenindo, to gima wang'eyo ni chieng' moro achiel Nyasaye biro miyowa ng'at ma biro telonwa. Mosenindo Raila Odinga osebedo jang'we kinda e paw siasa kuom thuolo malach. Kopogore kod lemo mag siasa ma Raila ne omako, ipare kuom kawo okang' mar musore kod jotelo mosekawo loch mar piny e pacho ka, kendo omiyo inene kaka jatelo mosebedo ka keto dwaro mage tenge kinde ka kinde kendo keto kwe mar piny Kenya mbele. Walter Nyambaga nigi ler mar wachno. E od ang'ech ma Shimo la Tewa Mombasa, kama ne obedo kar jot mar Raila Odinga higa mar 1982, kama ne ondhiye kendo itude kod ketho mar temo thulo oko jatend piny machon Daniel Toroitich Arap Moi. E wi wach tenda goko to kod duond bura achiel kende. Raila ne omaki kod John Anyona, Martin Shikuku, John Seronei, kanyakla kod Koigi Wamwere. Bende ne ochwal Shimo la Tewa kowuok e jela ma Manyani. I was taken to Shimo la Tewa. I found a team that was, and Raila was among them. Familia Odinga ne omanyo okil Kiraitu Murungi mondo mak bura mar Odinga mane nie jela e kindego. Mage nomiyo e jatend piny machon Daniel Arap Moi ne medo mana wang' ka mach mar oseke kendo Raila ne menyo sawa. We met him at Shimo la Tewa. Raila was on hunger strike. Kata odoko ni weche ne tek kamano, ne ok obedo maluor kendo ne omedo keto Moi tesre kendo liet mar siasa ne medo chwakore ka guche rabuon manie kendo. Certainly he was not an armchair politician. He wanted action. Nataka niseme kwamba yale yaliyotokea leo asubuhi higa mar 1989 bang' Raila Odinga ne we thuolo kowuok e jela, mana kaka janon siasa Tom Nduku lero ni sirikal mar Moi mar thuon gweno ne ok ni maber kendo jopiny ne balo kode kaka girieny kowuoyo. Gino manomiyo Moi kod chama mare mar KANU nyaka manyo Odinga kod chama mare mar NDP mondo bed kode winjruok. Koro kodonjo gi NDP to nonwang'o ka sirikal nonwang'o ka demokrasi ochako dongo. Mane wan go Ford Asili, ne wan gi NDP, ne wan gi For Kenya. Magi jo DP, magi parties manodonjo gi ji mang'eny e od bura. Koro Moi ne jogi obedo matin. Koro ne chuno Moi mondo rang kaka ne nyalo chiwo bade. Ema bang' kanyo ne gidhi gikete winjruok. Bang' mosruok kod jatend piny machon Daniel Arap Moi e higa mar 2001, bang' piem mar laro kom tend piny Kenya ma higa mar 1997, kama ne Moi ne oyombe ma obedo namba 3,
Odinga noyie tiyo kod Moi. We as a nation is woven together was under immense threat of being torn apart. Ema bang' kanyo ne gidhi gikete winjruok gi jakom Raila Amolo Odinga. Ng'wech mare mar majag KANU omiwa migepni moko ma en odonjo ka minister mar public works to Ochila Yako nodonjo ka minister mar energy. Ka ne omiye lemo mar jatend migawo mar apaya kod yore, to joge mamoko ne oyudo lemo kama oting'o Dr. Ochila Yako mane omako lemo mar teko. Raila gi Moi ne oyangore e lela 1999. Okay. Mano eka noyangore e lela modong' ne pod mana kuotho matin. Raila Amolo Odinga en a true democrat. Kata ja demokrasia ma adieri ong'eyo ni ondamo mokwongo demokrasia en upiem. Moi nogoyo bade piny kendo yie tiyo godinga. That they wanted government of national unity. Then I asked myself, why did we not remain in one party? He kicked out J.J. Kamodho, who was the Secretary General of KANU from KANU, and he became the Secretary General of the new KANU. Kata kamano, Odinga ne ogeno ni Moi ne nyalo biro sire manyo Compton piny Kenya. Moi ne ochikore ka mwanda moneno goya, kendo siemo mano Uhuru Kenyatta mondo telne Kenya. Koro nyaka be nitie kano winjre gi Moi, to Moi nobwogogi, kech Moi nokano kad moro e bwo mesa. Koro en ong'eyo ni kata ka en PM ma presidential candidate to gibiro bet kaka joma dwaro president KANU, to gidhi e yiero ma muchujo mar KANU, ti yiero presidential candidate kanyo. To ka Moi noluongo bura, to Moi oluongo bura, to wacho ne en Uhuru tosha. Wechege ne ochwanyo Odinga kendo ya malo nyaka lap mar romo mar Uhuru Park. Kanyo ema ne oting'e lwet Kibaki, koko ne jopiny ni Kibaki oromo kendo ng'ute nyalo donje jok mar tayo piny Kenya. Kata kamano, ne oseto ne Kibaki ombulu moloyo, kata obedo ni Kibaki ne ni otanda mar midekre. Ng'iyo margi kod Kibaki nochako bagni. Odinga ne opogore paro kod Kibaki kaluwore kod nyuol mar katiba manyien. Kama dhano ne omenore Bomas of Kenya kum seche bura, kendo ne ochopo ne dhano nyaka ne dhi ombulu mar paro. Nong'eyo ni mondo wachung' mondo wagol Moi gi jogegi, nyaka wachung' wana Kibaki. Nikech koro no warango numbers ma kwa medo to wanyalo win the election. Koro mae emane nochako ofomogo odonjogo inak. Kacha be nigi winjre on terms kaka sirikali pogo. Bang' mano kane gidonjo gima nonego yudi ok oyudo. Emo wuok ofomo wakelo gimilo wachako go Bomas. Then the other issue now came up on the issue of now typically revising the whole Katiba. Raila ne oduogo piem kod Kibaki, piem manyal gidi e yiero ma 2007. Kata kamano, Kibaki ne ochunje telo, kendo chamo muma kaka jatend piny, kata odoko ni duoko mar yiero no, Raila ne okwedo. Lweny ne omet ni pacho ka matamre gi nono. Raila gikone to noyie mobedo winjruok kod Mwai Kibaki chenro mane ochwe kom kod Kofi Annan magana. Mbulu owuok kuonde moko mwakia to land ng'ano. Koro king'iyo wabunge ma wan go ng'eny moloyo mag Kibaki, tiwacho ni an go mbulu mang'eny. Koro piny nodagi. To Raila Amolo Odinga kane owuok kode gi Kofi Annan gi jodongo mane nitie thuolono, nokoni oyo ni Kenya duong'. Kofi Annan wacho ni koro dwaro winjruok, odwaro ni jogi nominate committee, jogi bende nominate jogi. Ema koro nyuolo Serena. To higa mar 2013, Raila kod Uhuru ne ochako makore akor e piem mar laro tend piny Kenya
e piem mane ginyudore ng'ato gi ng'ato e kod weche mag siasa, to tok yiero Kenya notwere kod ng'anyo mapek matamre gi nono. Yiero mane oluwe 2017, jotelo ariyogo ne odokie debe mar piem e kendo pimore ngufu. Raila ne oramo ni oyombo e kata obedo ni Wafula Chebukati ne olando Uhuru Kenyatta. Odinga ne odhi e doho kadwaro ratiro kotamore yie loch. Bang'e David Maraga ne owito oko yiero makamano. Ng'anyo ne en yor tieko kwer mag yiero kaka pile. Kata kamano, e giko ne Uhuru Kenyatta kod Raila Odinga ne obedo kod mosruok mar kwe. Kore ling'ne ni ema jopiny ma supporters mage koro komiyo president thuolo ma tich. Koro chuno Uhuru mondo manye mondo giwuo. Kata kamano, e giko ne Uhuru Kenyatta kod Raila Odinga nobedo kod mosruok mar kwe e kod sirikal e laro mar Harambee Annex odhiambo mar ang'ich welo. Uhuru kata kopogore ga yanygo gi sand manoseyudo e lwetgi nokoni oyo Kenya nyaka dhi mbele. E higa mar 2022, Odinga ne opiem kod William Ruto piem mar apoyo gi guok e kendo tero ng'ur ne Martha Koome doho maduong' mogik pachoka. Odinga ne nyadichiel kendo okomor kod duoko mar yiero e kendo johera mage ne opote ndara ka ng'anyo kendo kwedo tend William Ruto. Kalore kod ng'anyo mar rowere mag Gen Z mane omwomo nyaka e od bura, Ruto ne omanyo Odinga mondo ochute rieko e kaka inyal duok chien muchni to kod mutni mane omako Kenya. E kad dwe mar 8 tarik 25 mar higa mar 2023, Odinga magikone noyudore kama diny mane chuno ni mondo oyud sir mar sirikal mar manyo lemo mar AUC nochako ng'ala mochomo sirikal. Raila en achiel kuom jotelo ma osepoto. Jatelo mosepoto dhi e piem koikore ni duoko moro amora wuok. To ka piem oserumo to oyie nywako tich. E kaka yore yaro piny owacho, Ruto ne oriembo jotend migepe mage kendo gwelo jokanyo mag duond bura mar ODM e piny owacho. Ranyisi ni Ruto ne oikore mar rwako Raila e sirikal. Ma ne onyuolo yo mar chiwo thuolo mondo mbako chakre e kendo duond bura mar ODM kanyakla kod UDA. Magikone nonyuolo mosruok machielo mar William Ruto to kod Raila Odinga. Mosruok moweyo oganda kod penjo ka josiasa wacho ni Raila Odinga ema ni kod lwedo mar mula e kod jotend piny mag Kenya 4 mosepiem godo kata tok loso sirikal. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Raila Odinga iparo kod ling'any mare e siasa chakre odonje paw siasa nyaka koro thone. Jafwamb marwa George Bati menyonwa ngima Raila kod moko kuom okenge mag siasa mosegoyo nyaka koro nonindo. Motelo ne yudo loch mar piny Kenya kowuok e lwet jowagunda e kinde mane piny Kenya kedo mar riembo mbogo jarachar mane tayo piny Kenya. Tarik 7 dwe mar 1 1945, Jaramogi Oginga Odinga kod Mary Juma ne oyudo wendo, nyathigi mawuoyi. Gimiye nying ni Raila Amolo Odinga. Bang' tieko sombe e sikund sekondar ma Maranda 1962, Raila ne odonjo e kar tiegruok mar Technical University of Magdeburg e kinde 1965 kod 1970. Bang'e to ne ochako chamo buk e mbalariany ma Leipzig duto manie piny Jerman. Sulwe mar Raila e paw siasa ne ochako mil e kar sa 9 kogwen Jumapil tarik 1 dwe mar 8 1982. Ma e kinde mane moko kuom jolweny ne otemo loko loch mar manen jatend piny Kenya e kinde no, mosenindo Daniel Toroitich arap Moi. Tungni mane omiyo mak Raila kendo twe e kinde higa 1982 nyaka 1991. Kane Raila owuok e od ang'ech dwe mar 6 1991, notieko mana dweche 3 kende. Dwe mar 10 ne oluchore kendo tito ng'wech nyaka e piny mar Norway. Bang' weche liekore ne nitie maling'ling' ne inyalo lal gi ngimane. Kaluwore gi chir mare,
e kinde manogolo thuoke kendo rakore gi piny owacho mar Moi, jopiny ne otise nying ni Agwambo, nying manyiso ni hono, ng'at mang'eyo kore tek. Raila kata kamano ne ok obudho e piny Norway. Dwe mar 2 higa 1992 ne oduogo e pacho ka kendo riwore gi wuon gi ma osenindo Jaramogi Oginga Odinga, ma e kindeno notelo ne duond bura mar Ford. Ne obedo ondamo manyime e kedo ne lokruok mane otieko loch mar duond bura achiel kendo kelo duond buche mathoth. E yiero ma higano, Raila noyombo jachung' mar duond bura mar KANU, Philip Liki, kendo bedo jaod bura malang'ata. Bang' tho mar Jaramogi Oginga Odinga higa mar 1994, Raila nogwenyore paro gi Wamalwa Kijana kendo dar e duond bura mar Ford Kenya ma oloso NDP. Lek mare mar telo ne piny Kenya ne ochakore higa mar 1997 e kinde manolaro komno kuom thuolo mokwongo kendo tieko e thuolo mar adek e tok duto mosenindo Daniel Toroitich Arap Moi kod Emilio Mwai Kibaki. Mana kaka nyinge mar Agwambo, Raila ne omako dho oganda kane owuoyo duond buche mar NDP kendo riwore gi Moi ma oyie okawo lemo mar bedo jatend migawo mar teko e higa 2001. Bang' fwenyo ni ne nitie kit joka thwango moko e KANU e kinde mane Moi oyiero Uhuru Kenyatta kaka jal mane dhi kawo kare. Yule ambaye anaweza kuendesha kupeleka wananchi kama vile mimi ningependelea wananchi kuongozwa ni Uhuru Kenyatta. Raila ne odar gi moko kuom jokanyo mag KANU koting'o Kalonzo Musyoka, George Saitoti kod Joseph Kamodho kane githir gi okang' mar Moi walo Uhuru Kenyatta. Raila noloso duond bura mar LDP. E bwo LDP, kwethno ne oriwore gi National Alliance Party of Kenya mar Mwai Kibaki kendo loso National Rainbow Coalition NAC. Mambo yetu itaendelea mbele na hatungoji Moi atangaze. Tutapeleka mswada kwa bunge ya kuangusha serikali na kufanya uchaguzi mara moja. Ne osiro lwedo Kibaki kendo miya loch kinde manowacho ni Kibaki tosha. Kata obedo ni oganda jo Kenya ne obedo gi geno ni lokruok ne ochopo, Raila ne oduogo gwenyore paro gi Mwai Kibaki e kinde ombulu mar paro ma 2005, kendo bang' ombulu mar parono Raila noloso ODM kisire gi William Samoei Ruto. Piem mapek ne obedo e kinde ombulu mar paro, piem manodhi nyaka yiero ma 2007 manokelo tulo bang' wachore ni duoko ne oland mobam. Bang' keto kwe kind jotelo ariyogo, Raila ne obedo Prime Minister ka Kibaki ne obedo jatend piny. Kendo ma ne otieko tulo mane osebedo kagore pacho ka kaluwore gi duoko mar ombulu ma higa 2007. Kaluwore kod chung' mare eneno ni oganda jo Kenya yudo ratiro margi kendo piny owacho bendo tayo makare. Raila ne ochiwore mar neno ni olok katiba mar piny Kenya kendo oyudo katiba manyien higa 2010. Kata mane kinde mane en Prime Minister, lek mare mar bedo jatend piny Kenya ne ok ochopo gi kanyo. Raila ne oduogo temo hape kendo e higa mar 2013 e bwo riwruok mar CORD. Your Excellencies, here are our hopes and dreams. Please keep it alive. Kata kamano, ne ok ochopo lekno. E higa mar 2017, kuom thuolo mar 4, Raila ne ochung' kendo e bwo riwruok mar NASA ka omanyo kom tend piny Kenya. Kata kamano, ne ok olande kaka jaloch. Raila nokwedo duoko mar ombulu kendo jiwo jopiny mondo tamre mwandu mag moko kuom kembe mathurka. There was massive tampering with the IEBC final register of voters. The tallying process at Bomas of Kenya began with our agents being expelled from the center, thereby making the mandatory verification of results impossible. Ka bende, ema Raila nochame muma kaka jatend oganda. Raila Amolo Odinga. Tarik 9 dwe mar 3, 2018, Uhuru Kenyatta ne omosore gi Raila Odinga, mosruok manotisi ni handshake. Mondo chop lek mare e temo mar 5 mar manyo kom tend piny Kenya, Raila ne oketo sigana mar bedo jachung' mokwongo yiero ng'at mamiyo kaka jalupne. That I have picked as my running mate and cabinet secretary for justice
and Constitutional Affairs, the Honorable Martha Wangari Karua. Okenge ma Raila Odinga osegoyo e paw siasa to kod ngimane imedo ndiki e buge mag historia mag piny Kenya. George Bati, Ramogi TV. Kopogore gi chung' mare e weche mag siasa kod demokrasia ma piny Kenya, mosenindo Raila Amolo Odinga bende nomako chung' motegno e weche mag rito alwora ma pacho kae. Mae noneno motegno e chung' mare rito bungu ma Mau mane chenro mane timore kanyo mosehinyo alwora mar gwenge modhuro pacho ka. Elizabeth Ajode miwa wuodhe e chenro mar rito alwora. E thuolo mopogore opogore, Raila notelo nyime ka okedo ne alwora. Karanyisi en kinde mane okedo ne rito bungu ma Mau manyuolo pi ne aoche mathoth e pachoka. Okang' makamano ne okete kama rach kata mana e siasa mare. Vile vile wachukue watu kule Mau waje hapa na waone vile msitu inahifadhiwa. Maana yake hii itakuwa mzuri zaidi. Kokalo kuom chir mare, nosiko ka okedo ne pinje Afrika ma osebedo ka iketho alwora margi kod pinje manenore ni osedongore e ochumi. The government is keen to compensate those who have title deeds to the land they own in Mau. At the same time, those small settlers who are very poor and have no means of making a living would not be left unassisted. Komachielo bende, kaka jalwenye weche mag rito alwora, nojiwo jo Kenya mondo orit alwora mondo okony tieng' makiny. Bende ne omako motegno chenro mar pur ma ok ketho alwora. Sasa sisi tunasema wewe uko hapa ndani ya msitu. Ndio. Uko na title deed, ndio. Lakini ni msitu. Kwa hivyo sasa tutajaribu kutoa kuweka wewe mahali nyingine ambayo si msitu. Tumesema hatutaki utata kwa hii mambo hii. Raila mabende ne en jatend duond bura mar ODM nochopo e chokruoge madongo e weche mag rito alwora. Moko kuom romogi ne gin romo mar piny ngima e wi weche mag alwora COP27 e higa mar 2022 mane otimore e piny Misri. Romono mar pinje Afrika e wi weche mag alwora ACS mane otimore buore Nairobi e higa mar 2023 kaachiel kod romo mamoko mathoth. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Neno ka gikanyo bende miwacho pogodo giko chenro magwa kata weche manyien mabende ne waiko nigi e otieno makawuono kata kamanero kapok wawuok en kanyero ote ma opogore Jael Jakom Raila Odinga otimo madongo ne Kenya kendo nitiere kaka ng'ato ka ng'ato thone ni omulo chunye mano otenero mar Jalang' Otieno deno ba umoja mar game gotregera Mogi TV ler kendo imore chopo e yonoero makare makmana ni wach baba iwacho ni ema otieke nindgi kwe au kidibo kantiere Ulanda awuoro gimotimore wa joluo ne pod waonge parono sani iwacho ni en wach ma abwogowa Ojijo Wodsak wa Kadera ka iwacho ni untiere bondo pole sana ni Junior kendo Joramogi Mosuru Jakaranda deno ba umoja mar game erokamana nyakom ote mar ochien kantiere Lego pap nyadiel wach tho mar Raila pod oweya gi buok ma pod kama wabo mako pod wakia jalmoro okay iwacho ni ji ywago Raila yore mopogore ka ote machielo mabende donjono akendi e Pastor Dayang'wa kantiere Migori iwacho ni aguchwa otore nyasachwa iwacho ni ok nowewa ka machielo en kendie ote mari nyisa ni Jael tho mar baba en gima lit ahinya kendo wan kaka joluo wantiere koda lit mathoth e chunywa erokamano ahinya kuom ote mari Jael lit ndi baba Nyasaye oket chunye kama okwe mano ato wuod Kodumba Kanyamwa erokamano ahinya kuom ote ni noero gin mago eko ote mabende donjore e namba wa mar ote machok ma en 23600 lit ndi iwacho ni
pod wantiere koda lit e chunywa, kata kamano warito mondo wakowe kendo mogik odiochieng'no ero makiny. Obilo director ero kamano ahinya kantiere Conims Academy imor kod chenro Ramogi chopo e yono ero makare. Ka bende iwacho kanyero ni amor kod chenro mabende Ramogi TV osemiyo wakendie mano mar moluor Raila Amolo Odinga. Dickens Olo iwacho kendi ni awuoro tho ne bed ni anyalo loso kod Nyasaye ado wenwa jakom podi wadong' mabor sana. To wacho ni en wachno ero mabende omako chunye, chiemo tame, ticho tame, dende owinjo mana kanyero kalit. Timo saparo ni thoth oganda luo winjo mana kamano ero. Era kany mana inya Willis Odembe wacho ni bende neno maler kabisa, ka bende weche manyien yudore e yono ero kare kabisa e gwenge mopogore ma pacho kendi. Mana kaka wasetime nyaka ne tho mabende nomako mapuya ne ochoponwa mana kanyero tarik 15 mano kanyero tich adek mar jumani endie. En wuoth machiel kachiel ma wawuotho kanyakla ka wakelo ni chenro maka kod kacha mag iko kata kopo mogik mag moluor mosenendo Raila Amolo Odinga. Ka bende mana kaka nowacho kanyero en wuoth mosiwuok e piny noero mar India kochopo nyaka pacho kendie ka nochopo e boma ma Nairobi. Paw ndeke ma JKIA tok manero ringre oter nyaka Kasarani kuma bende jopiny noyudo thuolo maneno ringre makamanero. Toke ringre no dhi monindo kanyero kar kano ringre Mali. Mano kanyero odiochieng' manyoro okinyi ochaka otere kanyero od bura mamalo ne thuolo noero makende mar jo od bura bende chiwo luor marge mogik. Bang'e kanyero nitiere koda alam makende manotim e alap tuke manoero manyayo. Ringre no chako duoke Li kuma bende omond kode okinyi makawuono kowuok Li e wuoth mare mobiro godo Kaluo. Ka bende ne ochop kode e alap ndeke ma Kisumu. Jopiny rite kanyero kendo geno maduong' mane bende ne nitie en ni ibiro tika gapaya ka itero ringre ko ya lap mandeke ma Kisumu nyaka e paw kata lap manero ma Mamboleo. Gino ero mabende nokotimore kaluwore kod chenro maka kod kacha mabange bende ochako riti ni ibiro wuoth kode kata obotiyo kod apaya kendo koa Kisumu nyaka Bondo. Bende kaluwore koda sa ma chenro maneno ringre ne orume, jolweny ochako ting'e gi kalapapla motere nyaka Bondo kuma bende jopiny mane nitiere Bondo bochako yudo thuolo mar neno ringre mare. Ringre no ero otieno masani nindo dalane kanyo ero Opoda Farm. Okinyi makiny mana kaka oland chenro kanyo ero en ni chenro mago mag nyasi mar ik mare mabende ibiro tim e mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga Bondo kanyo ero biro chakore sa 3 okinyi nyaka wang' sa 7 mano mar odiochieng'. En nyasi no ero mabende biro telie kod kanisa ACK bade no ero ma Bondo. Toke kanyo ero koro idhi kowe e kar yweyo mare mogik. E kar yweyo mare mogik oseyangne ibiro tim Kang'o ka Jaramogi kuma bende lel mare ose ik kanyero kendo ose muon kendo oikore kanyero ne ruake. En nyasi no ero mogik mabende ibiro tim kod jolwenya mapacho kindi. Mana kaka osebed ka ikwayo kinde duto en gino ero mabende omako jopiny gi buok onge ng'ama noikore ne mendie. To kaka jotelo osebedo ka kwayo, kaka Mama Ida osebedo ka kwayo, kaka Oburu osebedo ka kwayo kod jotelo mamoko en ni mondo jopiny oket kwe kendo Raila Amolo Odinga okow kod kweno ero mabende osebedo kodwaro kinde duto ne piny Kenya. Wang' awe chenro makamano ero gi kae wachakwa iko magie kiduto te kendo wang' wayawe kendo okinyi makiny ka chenro makiny biro chako. Kapok awuok adwa we mana gisi gana niendi kuma lek mar Raila Odinga ne en neno ni Kenya obedo mongirore kendo jotelo keto dwaro mar jopiny nyime. E twak mare mogik e kinde mane oloso gi jo od bura mag ODM e romo mano bagi tarik 20 dwe mar 9 higani, Raila nonyiso jotelo mondo ket maino e dongo ngima oganda. Maisigana molos kod George Bati oriti masani. Tarik 22 dwe mar 9 2025 emane ogai mar ODM Raila Odinga ochiwe twak mare mogik e kinde romo mar jo od bura mag ODM e boma ma Machakos. Chieng'ni Raila Odinga noyango ni higa mokalo Kenya ni chiegni donjo e bugo kendo kata jolweny ne osewuok oko.
about a year ago, we got together with the UDA party to help steady the ship of the Kenyan nation that had been hit by extreme turbulence and faced a reality of collapse. Some people may not even know exactly where we were, but because I had a first inside impression of what was happening, we were very much almost on the precipice. Because as you see, after so many days of demonstrations, you saw that eventually the military were on the streets. And they were on the streets, of course, they were fairly civil to the Wananchi at that time. But that was because they had not been given instructions. And you know, there is what you always all the time talk about, the chief of defense forces. Once the military are given instructions, they execute. And we are almost there. Almost there. So he said it's better to have a country that is civil, where leadership can be replaced through the ballot rather than through the bullets. And that was one of the reasons why we did what we did. Mana ka jakor wach Raila nonyiso jotelo ni kata bed ni paro nyalo pogore, to kinde duto giket Kenya mokwongo. Whatever the differences and misgivings we have as parties or leaders, we must have a country first. Only then can we set about discussing how to perfect the nation's imperfections and even who is to lead the nation. This is a core belief of our party. We stand for and with the country and act in the interest of the people of Kenya. I am convinced that Kenyans want Kenya to stand, and we stand with them on this. As Kenyans, we know only too well what happened to nations that went under. Some took too long to come back. Others never made it back at all. Kenya must never tempt that fate. Ne owacho ni en to kod duond bura mar ODM ngang ne ok onyal yie mondo piny olwar e bugo kendo Kenya okethre mana nikech odwaro loch. As a party, we must never be ashamed to remind the people that we can never accept collapse as an alternative path to power. We must never be shy to remind the country that as a party, we have pursued compromise before and will pursue it whenever necessary in the interest of the nation. We had the option of taking it out to the bitter end in 2007-2008. All we needed was to insist that we would not engage in any talks with our opponents. But we saw the danger of Kenya collapsing, and we opted for compromise for the sake of Kenya. We steadied the ship when the gridlock threatened the Uhuru Kenyatta administration. In order to make the country move forward and pass some of the agenda that was seen to be pro-people between 2018 and 2022, ODM had lent a hand. We asked for no titles or positions in return. We insisted only on better policies and programs for the people of Kenya and reforms so that we would not witness the repeat of what had happened in 2017. E twak ne mogik no bende nowacho ni kata obedo ni apaka mane goyo piny Kenya ne gisepieyo, dwaro pod nitie mondo jotelo sik kalalore kendo gibed kod chuny ma keto dwach jopiny mokwongo. Much work remains to be done in the pursuit of a stable, equitable and prosperous country that delivers to the citizens. It will require firm and resolute leadership, regular consultations, more sobriety, and constant focus on the needs of the people.
I mentioned sobriety because in times like this, it is possible for politicians to spend more time listening to the echoes of their own voices and the cheers from the masses, and forget that we are leaders and we are supposed to be leading. In times like this, it is possible to be lost in competing campaigns or populism and forget that leading means making decisions that may sometimes invite booing instead of cheers. I have been there. I've been cheered and I've been booed. I was once set up against the people when I set about clearing the ground for the Thika superhighway and the bypasses around Nairobi. Today, everyone claims credit for Thika superhighway and the bypasses. Kowuoyo gi jood bura mag ODM, nowacho ni kata obedo ni kinde moro jood bura wetene nokwede kaluwore kod winjruok mare gi Moi, mane en chakruok mar kelo katiba manyien ma pachoka, jood bura masani kod mabiro nyaka chung motegno kendo maonge luoro e kelo lokruok. My colleagues in parliament once disowned me when together with KANU I championed the Constitution Review Commission that laid the groundwork for what became the 2010 Constitution and which everyone claims credit for today. So my appeal to you as we embark on some of the legislative agenda coming up is that you should never feel powerless or feel like giving up because populists around you are seeking popularity at the expense of leadership. When they call you Baba and someone sets the homestead on fire, does Baba join the burning of the homestead just because it looks like exciting, or does Baba help to put out the fire? Does Baba release his sons and daughters to add fuel to the fire, or does Baba ask his children to fetch water? I know you know the answer. There's a time to lead and a time to acknowledge cheers. Popularity surges and wanes. Cheering masses come, change and go. But solid service to the nation, brought against all odds, stands the test of history. Mana ka gima ne okoro ndalone, e twak mare mogik Raila Odinga ne omulo piny India, kendo yango kaka tend pinyno ne okelo lokruok e pinygi kojiwo Kenya mondo bende onen mabor. When Modi eventually became Prime Minister of India, he now replicated what he had done in Gujarat in the whole of India. Within the time that he has been the Prime Minister for 10 years, they have constructed 130,000 kilometers of railway line through PPP. They have, in almost every state in India has got 2 international airports in India. All this being done through PPPs. And that's why when Adani came here to want to do this airport, and too much noise was being made in Parliament for no reason at all, and they pulled out. The Reds airport is just like here. It is. It is as it is. They are not taking it away. They are bringing their money to do it. They are bringing their money to do it. And they will charge for over 30 years so that they don't charge so highly. That's what would have happened. Now, a similar arrangement is happening in Kigali. So the Qataris are building a Kigali International Airport in the same terms like Adani wanted to do here. So Kigali is going to be the hub in this region, no, not Nairobi, because of noise being made by other parties which are also interested in doing what Adani was supposed to do and paying people down under the table to make noise every day in the newspapers. Shame on them. E giko twak ne to Raila Odinga ne oweyo piny Kenya gi wach achiel ni Kenya kik nindi kendo jotelo kik nindi mondo Kenya obed mochung' motegno. We need to wake up as a country, because if we don't wake up, we're going to continue to sleep.
There's many opportunities that are available for us as a country. We as ODM must remain ODM and remain focused because the country needs ODM. ODM has certain values which are core to the party, which makes ODM distinct from other political parties. I am happy to have been able to talk to you today ahead of the 20th anniversary of ODM. God bless ODM. God bless Kenya. George Bati, Ramogi TV.